Marwa Cynthia kaentiere doho ma yudore JKIA kata Jomo Kenyatta International Airport kama igeno ni achija ng'wen ma itudo kod nek mar Ong'ondo Were biro chwal kanyo ka bende sirikal biro nyalo kwayo kinde mondo dinegi ka itimo nonro mondo mi oyud ni to ang'o manotimre to jok mage ma itudo kod nek mare ka bero bende mara jaod burani gesani dhi nyime kar kano ringre mali mayudre chuny boma ma Nairobi. Magi duto nyakona mgojwang' wabro yudo kochopo saa 1 gi saa 3 keweche manyien. Ka wadhi nyime en ni jaod bura ma Muradikir Johana Ngeno oseyo piny owacho kuom remdhiyo obila ma wachore ni nyocha ochielo ji 5 gi magina ma onego Angata Barikoe. Jatelo ni mane loso kar dak ma Kabosare Transmara kini nyasi mar mar Joseph Ngeno koni nitiere jomaundu ma osebedo ka ichwalo kod geche man kod ndikruok mabandia magi koni kelo lweny kendo nego jopiny ma Angata Barikoe jal mane ikoni en achiel kuom ji 5 manyocha negi kinde ywaruok mar lo ma Angata kendo nyaka sani ichano tim ne lemo maduong' kawuono ne anyuola mage joma moko mabende dhi gi sane. Anataka aende shule, sijui nani atanisomesea watoto. Sasa ninataka mnisaidie watoto wa kwangu na ya bibi ya kwanza. Watoto sasa hawaendi shule sababu wale watu walivu watu 3 walikuja kupika watu risasi, alisababisha shule kufungwa. Na sisi tunataka hiyo watu wakamatwe na astakiwe. Kwa hivyo hii ni kilio machungu ambaye hatutafurahia. Hii kitu anafanya watu kukosa kuheshimiana na maskari. Sababu yule mtu alikuwa na uniform, aliwa mzee ya huyu, watu waliona yeye. So akionekana uniform anafikiri ni yule mwadui. Tunataka sheria itembee na mtu vile alifanya makosa yake. Huyu alikuwa na half jacket. Alikuwa nani? Alikuwa askari ya nani? Muliwahi ona yeye hapa? Hawa ni mamluki ambayo walikuwa haya kuja kuua watu hapa. Hata magari yenye ilikuwa hapa, kuna magari yenye hatujawahi ona Kenya hii, and it's unfortunate hizo magari zilichomwa. We would have wished tujue hizi number plates ya hizo gari ni registered under who.